Tok mane kama kuku mar wach nitiere Davji nikech governors wacho ni gin ok gitamore mar bero weche mag thieth en ni sirkal maduong' ema okornegi pesa e wang' sa. No, Trevor, apane kane for your constitution maler schedule 4 ma all evolve functions define functions mag national government give functions mag county government. Chido ka a national government watching national referral hospitals to give policy. To king'iyo kar counties watching county facilities give pharmacies evoket kanyo as part mar thieth. Koro gima timore sani en ni sama okawo yath or okawo gigi te okita ni oketo kako bedo no emo bedo gi problem. King'iyo sani hospital kaka mar Jaramogi County Referral Hospital oko serve county ma Kisumu kende oserve gwegno te. King'iyo Coast General Hospital oko serve mana county ma Mombasa oserve all those counties. King'iyo Nakuru PGH in Nakuru County, Rift Valley, oko serve Nakuru kende, o serve all those counties region. So apani definition kama ne shido bete. Ni mara nigiwacho ni hospital mani county katabe no serve all that region na iketi no bede county no kende. To king'iyo kaka no kete no makata kaka ne counties o governors ogo kukumoka we no thieth otamo gi bedo go. Ni mara hospital go onge jo thieth, hospital go onge yedhe, hospital go onge kata mar reagents mag lab. Emono wacho ni ang'amo no counties ko sayach oyie mondo hospital go bed rana kaka wadi KNH kata QTRH kata MTRH man niso ni ntiere budgeting mimiyo gi from the national. To ma ok nya timore ka gi system mag facilities mag counties. Manya ma timore ka hospital gi okaw ma pesa dhiye gi from from the national budget rather than from be the county money or county they go. Governors yuak ni un kuriwo